E kinde ma jopiny chano dhi e ng'anyo mar paro odiechieng' saba, jodolo mopogore opogore e boma ma Kisumu ogolo kwayo margi ne rowere kod obila mondo orit kwe. Jodologo ojiwo ni kata obedo ni oganda nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, owinjo time e yo mamuol maonge ketho mwandu jopiny kod mag piny owacho, ka gikwayo obila mondo orit jopiny ma ok gitiyo gi teko mathoth. Jodolo Philip Obuya to okwayo rowere mondo owere gi ng'anyo kendo giwinj luongo mar sirikal madwaro mondo gibed piny kendo gilalre. Emomiya kwayo jokanyanam ni kuom ng'wono mar Nyasaye wadhi e maandamano to kik waketh mwandu mag jothurwa, kik waketh duka mar ng'ato, kik waketh ohand ng'ato, kik wadhi e station mag polis mag sirikal mondo wawang' jowadwa. Ka wacho moko matek to jopolis gi mubiro dwaro bang'e chien ni shida ni kama dhuomna jopolis to biro konya. Koro ka onge kamoae ok onge ko biro konyo. Kwayo nyithindwa ni ka kiny wadhi e ndara ni poni iwuok ni dhi e ndara to bed peaceful, obed ng'anyo mar kwe, kik obed ng'anyo mar ketho mwandu, kendo kik obed ng'anyo mar wang'o police stations, kik obed ng'anyo mar nego polise wa. Mano kwayo ma antiere godo kuom kijende wa. To kade nyalore to nikech sirikal marwa noseluongo ji mondo mi wawuo, ka nyalore to ok onego bed ni wadhi e ndara, nyaka wawinj gima sirikal wacho, nikech sirikal nosemiwa thuolo mar dhi twak kanyachiel, moseriwe ji te, oseriwe joma tindo, oseriwe jodolo, oseriwe ng'ata ng'ata. Ka be to ok onego bed ni e ndara mondo nyaka wawinj ni sirikal wacho ang'o.